Kaunti ma Migori kotenre kod pur gi pith. Juma kinyalo mana winja, amose ni misawa, kaunti ma Migori aneno kokwe koth ok chwe okinyi ma kawuono. Dibed ni koth pok ogou e kinde thuolo mosekalo ni koso nang'o. Nyiswa kata mana gima iluwo okinyi ma kawuono. Erokamano Sharon, kaunti ma Migori ochiewo makare kendo koth chwe makare kabendo okinyi ma kawuono watwak wechego mag pur ma en odiochieng' ma kawuono mengego mag lechota kama bende nitie odiochieng' mar jopur midendo kaka Farmers Field Day ma bende olosi kod riwruogno mar piny owacho ma bende ong'ere kaka Lake Basin Development Authority. En chino bende kode mi jopur wechego mag tiegruok mopogore opogore to ahinya wechego mag pur kaka ginyalo medo nweng'o margi. Wang'eyo ni piny Kenya sani osebed kiwuoyo minya ting'o malo nweng'o mag oganda to ahinya wechego mag pur. Ka okinyi kawuono wadhi winjo kuom jopur ni to ang'o gidi minya tim mar jiwo wechego mag pur. To riwruogni bende okelo chenro machal kod mae. Ang'o gidi ma gintiere godo mar jiwo wechego mag pur to ahinya e kaunti ma Migori. Antie ko jata chenro e riwruogno mar Lake Basin Development Authority mondo ko watwago mar ng'eyo to thoro maduong' mar odiochieng' ma kawuono en mane kaachiel kod bende wuoyo kod mokom jopur de tang'o ma gigeno odiochieng' ma kawuono. Adhi mondo kod miya thuolo mondo achak kod jata chenro e riwruogno mar Lake Basin Development Authority. Adwa ni kuong ichaknwa gi nyingi to yang'no odiochieng' ma kawuono en ang'o maduong' ma bende koro jopur onego bende geno e ro machal kod mae. Mana kamanya korom ga jwang' wago musa hinya kuom ng'ikruok mar duola makamano. Wawinja naka koloso. Nitiere lum mopidhi to kanineno banners magwa mane ringo nowachi ni grass to cash. Now grass to cash tiende ni wang'iyo ni jowa manyalo timo pur mag lum mondo us chiemo go kaka chiemb dhok kendo jowa matimo pur mag dhok bende nyalo yudo thuolo mar pidho lum mondo gimi dhok chiemo nikech oseyangore ni seche ma watimo gimiluongo ni zero grazing wapidho lum to dhok mwapidho wamiyo lum koro ok giwuothi ka gi cover distance lo ma dhogo nyalo bedo godo nitiere bando mwapidho demonstrate kawuono ni yore minyalo purgo masani kaka tiyo gi fertilizer kendo timo irrigation iluongo ni smart agriculture kaka ginyalo timo mondo yuto gi odhi mbele. Kendo odiochieng' ma kawuono wabro nyiso jowa mag jopur ber mar lita alwora mondo wane kaka wanyalo pidho yiende mondo wabed gi koth makata koponi ji puro to ji nyalo bedo gi koth moromo mag cham. But ahinya kawuono watemo kelo nonro kendo watemo puonjo jowa mondo ong'e gimiluongo ni smart agriculture gi kaka ginyalo tiyo gi yore masani mondo tim pur mondo yuto wa odhi mbele. Sami wuoyo weche mag pidho lum, ok ang'e ni lum abila mane nikech samoro japur ok ong'eyo lum mane mutemo siro ahinya. Kawuono wa demonstrate ogada, luonge gi dholuon ogada. And of course nitiere species mang'eny mag ogada wabro demonstrate negi nikech wasetimo research waneno mano manyalo ti e gweng' malichota kaendi. So mana achiel kuom gima wabro demonstrate ni ka en ogada to en ogada mane manyalo ti lichota ka to kopidhe acreage marom nade to what do they expect in terms of return on tonnage on production. Ok ang'e ro machal kod ma wano kama e kinde ma higani kata higni mokalo mukele Migori ka. Ok ang'e ni ugeto chopo kuom jopur maromo nade to kinde maromo nade mudhi timo machal kod ma. Odiochieng' ma kawuono ne watimo sensitization wageto ni ang' ne wawuo gi jopur maromo 2,000. Maendi e chenro mokwongo mwatimo Migori ka to wa operate in very many counties, around 18 counties. Koro wan gi chenro mar timo gima kama in each and every county. Counties apagaboro mwa operate. And bang' mano wabro bedo kwa timo assessments mondo wang'i ni to puonj mwapuonjo jowagi be nitiere duoko moro. So wabro timo gimiluongo ni post assessment mar puonj mwasebedo kwa timo. Piny kosebedo ka twak e wechego mag jiwo nweng'o mar chiemo. Ang'o gidi ma pok watimo mane ne wagolo chiemo moromo ka kod nonro musetimo? Erokamano ahinya. Gimomiyo pok wagolo chiemo moromo achiel en weche mag kor lwasi ma osebedo kokethore. Tiende ni we cannot predict the weather patterns, and if we cannot predict the weather patterns tiende ni wakomo seche ma ok onego bed ni wakome
koro koth bawa nikech ok wanyal ng'eyo ni to koth chwe karang'o to ochwe marom nade mondo ji okom. Emomiyo kopogore gi weche mamoko bende mag puonj mag pith, wapuonjo ji kaka inyalo rit kor lwase mondo wabed gi a predictable weather pattern ma jowa nyalo ng'eyo ni ndalo ma kamaendi ji komo mondo yuto bedie. Ariyo ne mano en about kothe ma ji puro. Jowa osebedo ka puro to pok ong'eyo ni kodhi mane monengo pur kuma nade. So mago achiel kuom gigo kendo mosebedo ka duoko yuto mag jopur piny. And then adek ne mano is to appreciate ni onengo wati gi fertilizer. Jowa osebedo kod luoro ni fertilizer ketho lo. But adieri makende en ni fertilizer golo production of almost 3 times gima wanyalo yudo ka ok watiyo gi fertilizer. So mago ego gin gik ma osebedo ka duoko nengo yuto marwa piny seche mwapuro, to gine gik mwadakete pek odiochieng' ma kawuono. Katigo kod winjo kiwacho dwone mondo jopur oti kod lony manyasani, smart agriculture. Be jopur nigi nyalo mar tiyo kod lony gi? Lony gi yudo kanye? Tere kaka udhi jiwo jopur mar tiyo kod lony gi? Erokamano ahinya. Lichota kaendi wan gi solar irrigation project, and solar irrigation project no en mana demonstration. Mwa demonstrate ne godo jopur ni wanyalo tiyo gi solar kwa pump godo pi mokunyi mondo watim godo irrigation. Now kopogore gi mano, wa encourage farmers mondo ji obede kikundi to ji bedo gi lope moriwore. Ka gisebedo gi lope moriwore to wan kaka koro agency mar sirikal watimo gimiluongo ni miniature solar irrigation project. Tiende ni koro wakelo solar irrigation projects matindo mopogore gi maduong' ma wan godo kaendi mane mar demonstration. So mana achiel kuom gima wadatimo mondo watem ni wanyalo build their capacities and wanyalo kelo negi the infrastructure ma ginyalo tiyo godo kuom timo irrigation. Erokamano kuom paro makamano. Adwa ni mondo ka akaw pa japur tieko kodi. Erokamano. Akaw japur achiel adwa ni chori gi ka king'iyo kacha. Chagi nyingi, ang'o migeno odiochieng' ma kawuono? Ngejenga iluonga ne Jackton Oleng'. An japur e Migori County ka. Odiochieng' ma kawuono wabiro e field day matimore Kenya Lake Basin mondo yud puonjruok makare kaka wanyalo bedo gi improvement e production mag puothewa to kaachiel gi chiaye mwapidho e gwengewa. In kaka japur kang'ene kanye musebedo gi pek mamiyo kunya do nengo makare ma dwer ni mondo jiwe? Gima osebedo wayudo nengo matin en pok wayudo information moromo kar kapur. Iyudo ka jopur moko okera tiyo gi fertilizer, gikia pogo DAP kendo gikia pogo CN. Iyudo ka moko tiyo gi CN kar planting and gitiyo gi DAP kar top dressing. Koro wakoso puonj makare. To kata kamano wan gi expert e area kuonde mamoko mayudo ka temo jiwo jopur kuonde mopogore kaka kuonde mag agrovet. Ka wadhiye wayudo ka wadhi ng'iewo mbolea to jogo ng'isowa ni ma itimo kama to ma ok timo kama. Kata kamano bende onego bed ni jopur pidho kothe makare, kothe ma are certified seeds mag jo Kefis, mag Kenya Seed mondo yud production maber. Erokamano. Wakaw pach ng'amo gike chori ka. Adwa ni chagi nyingi to in kaka japur isiako pur ndalo mage to nweng'o nisebiro ka chalo nade to odiochieng' ma kawuono ere kaka odhi jiwo nweng'o mari mar pur? Iluonga ni Kenneth Odhiambo Misiani. An kendo an e pur mar dhok, to achako pur ni gimoro 10 years ago. To problem manitie en ni chiemo ema osebedo ka chendo, nikech wan gi puodho to puodho acreage mare tin. Koro kae wabiro e field day idwa puonjwa kaka wanyalo pidho chiemb dhok e acreage matin mwan godo mwanyal satisfy dhowa kendo wa improve production. Erokamano. Kinyalo winjo mago pach mokunjo to bende nyaka sani koro geno yudo lony mamoko ka otende kod chendo mag pur to hinyo wechego mag pur mag dhok mago mag chak. Ka bende pod wago tach ka mar ng'eyo to ang'o gini ma bende koro pod ochane jopur ka bende biro konyogi e yudo nengo margi e kaunti ma Migori. Juma wawinjo yo makare kendo erokamano kuom bagonwa twak e kaunti mano ma Migori.